Sub-county Mauriri ywak ni pod gintiere mudho ka giwacho ni pok ne otudgi kod sitima nyaka ne chwe piny. Jodak go ka otelnegi kod Edward Ojwang wacho ni ne higa mar 2024 ne weche mag sitima otudi kendo noket nyaka transformer mar sitima, to kata kamano nyaka ne maendi timre sitima pok oliel nyaka sani. Giywak ni Ojwang to gin bende gichulo mana osuru mana kaka jo Kenya mamoko, ka gimedo ni onge mar sitima e gweng'no osethiro chenrogi mag ohala. Kano ket stima noketi, stima nokoliel, stima waonge gi stima, transformer bende ok ti. Ka watemo manyo joma nyalo konyowa, ginyisowa ni transformer ok ti. Wakwa mheshimiwa ma en mar Mark Nyamita ni ne kaka stima nyalo tiyo. Kidhi Ongeto kacha, Ongeto en center maduong' ma kendo nyicho sakawe kata gi county kaka chiro, to ok ginyal bedo gi kwe ke security we have insecurity. Wayudo wich kuot saidi kendo wan gi sandruok. Koro okwayo Wandai bochung' weche mag sitima. Sitima kaka nokel mwalo ka, sitima ok ti, sitima olal, kata nyithinde somo masani, nyithindo ok som nikech nitie mashinde machalo computers monego bed ni tiyo gi sitima. Ne injinia Makogola Nyamita kano biro Kanyodera no singonwa ni Komenya sublocation biro yudo sitima miere 1,000. Mano na bedo mamor kabisa ni miere 1,000 go kane gik sani to kare no ningo wayo sedonjo kuonde go. Waya pok aneno. Onge. Koro akwayo jatelo ni kaka ni wacho ni wadhi ibiro miwa sitima. Wakwayi kuom ng'wono gi duol mobolore miwa sitima.